Wach moro wuok kani ilaro kom maruriri jaod bura daka chiel kende sauru bunge mauriri 2027 ingene Trevor welo ke mbaka duoga kambe urotieki kitero nyathi e school to timo tam 1 to kalo timiye tam 2 to kalo timiye tam 3 kaulore tadeta angba temore kana tiro kalo and the fact ne wasebedo gi MP mauriri ma is focused and development oriented and wasebedo ko gutetiende waseneno kako deliver. I have what it takes monda wako wachenene monda teruriri kama winjuri kendo gimwatie kogo enene kanya sayo yie Trevor and imbadwa igivi Trevor piny ruoth polela wene roteke kise oyo kamo gik tich abich dhi egwe mondo warom kodi bunge kawini adwaro lakini wote wene ngene kama kutiro tima wote dala hero kamano mano mheshimiwa Jojo Mamba MCA Manot Kanyamkago Victor Marende jatende MDD to gi Bungu